Wich bar ni en wich bar mosebedo ka bedo discuss kata sani. Nitiere bill kata chik ma jo sirikal mamalo ose lieko wachine ni onego bed ni Public Service Commission mandiko jok matiyo ne sirikal mamalo obed gi oteku mar ng'iyo ni to jomage mindiko gi counties governments. Adier kichik mane wandiko kikatiba to gi County Governments Act gi chike morito sirikande mag gweng'. En ni apart from governor gi deputy governor gi jomoko kaka Public Service Commission ma jomoko bede office kata contract mar higni 5 gi county executives ma governor manyien yiero nikech county executive committee imiyo contract maromre gi gine tam mar governor moyiere no. Jomodong mane buo county executive committees obed chief officers obed directors mago ondik on a permanent and pensionable basis. Mane kaka chik dwaro. Tiyudo ni thoth governors kodonjo to nikech samoro dhoth moae clan koro siasa mar clan mamalo kuwa wacho tribalism kucho to koro en clan gi jok manomiye kura. Koro embo dwaro ni jok ma icho konye yudo loch ka be oneni ene loch ere kaka ji biro ng'eni ene loch ka ok koro yudo no gola lweny gi county public service boards to golo lweny ni nikech odwa riembo jok mane county public service board mane office ni ondiko. Temi yudo ni thoth ji dhie do to wacho ni yes kata ka ok ati maber kata ka koso dong nitiere kaka onego utaratibu monego lu mondo gola ge office. Koro yudo ni pesa mang'eny itiyogo gi counties kiyalo go jok midwa riemba mogola ga puth njiri gi makosa motimo be onge but motivation en ni governor manyien modonjo cha gi deputy mare dwa ndiko jogi. Iyudo ni gikone thoth jogo nikech moko iriemba ma ok olu kata chik thoth gilo bura. Koro iyudo ni kendo ichako ikawo pes jopiny monego tim go dongruok ichulo gi nikech ka koto wacho ni noriembe yo marach wadwa ni jo county ochuli pesa ma kagima nitiyo nyaka chieng' me retire. Ing'eni jomoko ichulo ga kamano wadwa ni chuli kagima nitiyo nyaka chieng' ma contract ni rume. Koro iyudo ni thoth pesa monego kel go dongruok dhi e weche makamago ma ok ber. Wadwa wacho ne governors mantie office sani wadwa wacho ne governors madwa donjo office moselando ni dwa dok e office kata dwa dhi manyien e 2027 ni jok mondike counties go thothgi about 70% gin jo county go gin jogi wegi giti kaka contract ne wacho chieng' ma gi thuolo yudore nikech ok ni thuolo ok yudore achiel samoro ng'ato retire nikech counties go be ji retire samoro ng'ato Nyasaye okawo kwa bati marach samoro ng'ato bende oyudo tich moro molombo wang'e moloyo manotie counties and so many things. Koro mago jok ma thoth governors gi nigi thuolo mar keto jogi to gi county kiseketo county executive ji 10 gi joma moko mabe donjo dong be moro ni sani am in charge ke koro idhi dondori gi jaywecho ni koro ng'ama timo cleaning ni mane ng'ama ikasorigo nikech idwa kelo nyathi nyameru ni mondo be oywechi ni emi trust nyalo mi chai. Ing'eni mago gik mathindo ma ng'ama governor ok onego dondrego. Koro onego bed ni chik ma sirikal mamalo oselieko ni otegie mondo wang'i kaka mondo kik pesa mang'eny mitiyogo e counties dhi e mshahara nikech thoth jok mineno be magi ndikogo moko mokwongo nigi fake certificates nigi fake academic papers ok kata gima onego gitim lony moro ma gin go gionge tek ni gin e payroll and mano duoko wa chien. Mar ariyo jo counties